kweth mag Azimio wuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto kendo kwere ni owere gi siasa ma 2027 ewi ng'ano madhi ting'o bendech Azimio kotelne kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Jotelogo koni sirikal temo pogo oganda e yor dhoudi kaluwore ni Odinga ne ok oyudo thuolo mar loso e nyasi mane otimore e kaunti ma Turkana giko juma mokalo. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Nyasi mane obagi kaunti masie gwenge mabondo e kama jotend Azimio kotelne kod ogai mar Raila Odinga ne odunyo ndime wang' jatend piny William Ruto ni mondo we donjore kod kweth mag Azimio ni ng'ano mabiro dhi piem kod Ruto e laro kom tend piny 2027. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kudanganya sisi. Baba na Kalonzo sijui baba hatasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Kabla ya kuzungumza juu ya 2027 ambaye atapata fursa ya kusimama kwa pande wa Azimio, kwanza anasema 2022 hatujakamilisha. We want to know what happened. Si ni kweli? Yeyote ambaye atasimama wakati huo mwingine will have a walkover, a walk in the park. Kenyans are fed up. Jotelo gongoro ni piny owacho pogo oganda yor dhoudi kariwo oganda kanyakla ma biro mana thuolo matin bang' ogai mar Azimio Raila Odinga ne lekne mar loso kod oganda e nyasi mane obag mar dhood oganda Turkana e kaunti ma Turkana ne olwari e lwanda bang' koso yudo thuolo kod turfuong mondo los kod oganda. Hebu fikiria yale yalifanyika Turkana na tunajua waliipanga. Wanamuinvite baba in writing, come to Turkana culture or something. Na gavana wa kule ni wa ODM. Yeye anakubali kutumika, atunaambiwa Raila akija mpigie makelele. Raila akipigiwa makelele na watu 10, dunia nzima inasema Raila hoye. Raila hoye. Huyo mjamaa alikanisha sisi masaa 5. Tukikaa hapa na mnajua ile jua ya Turkana. Tukikaa hapa hawezi kupeana heshima kwa Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga amepigania mambo mengi katika dunia hii. Jotelo wakataka mano bino kone Kenya kwanza mondo fuong bech ngima kar fuongo wuoth to kod keto maine gigo mok ger japiny e kinde mangima oridore. He is the single minister of roads, he is the minister of water, he is the minister of health, he is the minister of culture, he is the minister of sports, he is the minister of everything. Ruto, I also want to ask you to say the truth for once. Because whenever you move around, you promise so many things. You even promise things which belong, which are devolved to make it worse. He never fulfills any of those promises he makes. Azimio bendo dhi ataro kodwa sirikal mar tero bilalo fachiele piny Haiti. Azimio umnono kit nengo kata chudo ma sirikal nyalo yudo e wi chiwo kony mag arita kwe e piny mawendo kapachoka e kinde counties madhok gi to pod njore ogidore. Kila police squad wanapelekwa Haiti. Umesikia maneno? Is it a reward kwamba umeoa watu yao? As we speak, watu wanapigwa mishale Sondo. Kwa nini kwanza wa sort out shida ya Sondo na kwingineko? Insecurity. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi kwa were kod mago motende gi weche mag siasa.